Aput manjong motudre gi weche mag tuke pachoka nogolo chik ne Gor Mahia mondo mi otim yiero margi kindalo prochiko. Ng'eto ma kama osir gi jakom mar Gor Mahia molano ni yiero ibiro chan kaka chik dwaro. Report ma jakom Rachir orwae gi mor gi jakom kara gi jokanyo mag Kogalo ka jakeno maduong' e klab no Dolphina Odhiambo. Lero ne obiro chung malaro jakom kokwedo ripode mawachore ni Ambrose Rachir biro chung kendo. Maduong' kendo madwa wacho kuom gik matimore sani moko madwa winjre kian yiero wabiro timo biya uru duto mondo uyier ng'atno ma uneno ka oromo telo mamarwa to kik wabed ni wayanyre kata ni wagore kata ni gini kelo pogruok e tuke mabiro gi mondo watimru gino gi kwe. Weche ariyo biuru support club to machielo kendo en ni kik weche mtungni mag yiero gi ketho pira ma wagoyo mar mondo golwe laini. I am also vying, and I'm not just vying, I'm vying for the chairperson seat. So all the contenders, they should feel free to join me in the ballot. I'm happy you're saying that the chairman is saying he's going to hold elections. Very good. But remember, the registrar that he's going to see tomorrow also wrote 2 letters to his office, specifically mentioning him and saying that he is not eligible to vie. So I don't know how we are planning to handle that, because his terms, like I said, are over. But nevertheless, even if he decides to vie, there's no problem. Let's meet at the ballot. Yeah. Club man Nairobi United omako thuolo mokwongo e chung' mar Timbe League mar National Super League kanyaka sani club